maok mar piny owacho mong'ere kaka Zipline International Kenya osidho ayanga chenro mar tero yedhe kod gige thieth mamoko e ute mag thieth mag piny owacho e gwenge mamoko e kaunti ma Homabay ka gitiyo kod lony manyasani kata drone technology kaka yor medo bero sekta mar thieth e kaunti ma Homabay. Keyo yedhe e ute mag thieth kokalo e yor drone biro bedo kadhi nyime e ute mag thieth mantiere Chula, Mfangano kod Rusinga kaachiel kod gwenge mamoko machopo teke kor gwenge ma Homabay mar ni jotuo oyudo konyruok mapiyo kaka owinjore. Director mar Zipline International e piny Kenya Charles Kariuki kod gavana ma Homabay Gladys Wanga ne oyudo e chenro mar chako ayanga keyo yedhe gi drone e osiptal ma Kitare e kar chung' od bura ma Suba South. Kariuki wacho ni kopogore gi yedhe bende drone biro bedo ka keyo remo e ute thieth ma chope tek e gwenge ma Homabay. In Cote d'Ivoire, we have seen how autonomous logistics can turn fragile supply chains into strong, trusted systems. Today, we bring the same proven model to Homabay County. Building on our journey in Homabay, our partnership here began by rethinking how we could bring HIV prevention and treatment to young people outside of the clinical setting. We are investing in the future, a future powered by Zipline, the world's largest autonomous logistics system, to build a more resilient, equitable, and efficient healthcare system for our people. With Zipline's cutting-edge drone technology, Homabay becomes a leader in last-mile healthcare delivery in Kenya. This innovation means that essential medicines, vaccines, blood, and critical health commodities will now be delivered within minutes to our most remote communities.